Jodongo mawuok e dhoudi auchiel mag Saboti e kachung'od bura ma Mount Elgon owuok oko kendo keto kogno e winjruok mar tieko nyange mar jok manyiri mosekelo wich bar ahinya e gwengego. E kinde romo margi kod jokanyo mawuok e piny Finland, jodongogo nyoyudo puonj kendo chopo e winjruok mar keto okenge manyalo konyo e tieko nyange mar joma nyiri. Jagoro mongirore e migawo mar rit chuech Anne Wang'ombe nyosiro paro makama kowacho ni okengego biro chiwo thuolo mar dongruok ne joma mine. Afisa mar mbetre mar Finland pachoka Andrantala bende nomedo ni gin kod geno ni puonj magisechiwo ni kare kendo dhoudi mosebedo katimo nyange ma joma nyiri osefwenyo midhiero matim kamano nyalo kelo. Leo iwe mwisho ya kukaketa watoto wetu. I have just asked this community whether they accept the FGM to disappear from our culture, and they have agreed. Nani wajamna? Mumeonyesha kuwa tamaduni zinaweza kuimarishwa kwa njia ambazo hazina madhara, njia zinazoheshimu utu wa kila mtu, hasa watoto wa kike. Na watia moyo kuendelea kuwa mabalozi wa mabadiliko katika mafamilia zenu, vijiji vyenu na hata zaidi ya mipaka ya jamii yenu. Of course, it's very fitting that we are celebrating this during the 16 days of activism against gender-based violence. FGM, huge, grave human rights violation, a brutal form of gender-based violence that must stop. Leo nataka kushukuru sana wazee wa Sabaot kwa sababu mumeweza kusimama na mumeweza kutuongoza. Wazee ndio viongozi wa jamii na wazee wakisema tumemaliza, tumemaliza.